machiegni koromogi koro wadonje weche mag tuke. Kama tim mar Harambee Starlets odiochieng' ma kawuono biro rakore kod tim mar Botswana e lap ma Nyayo National Stadium kochakore saa 9 e wang'e tuke mag laro otiko mar yuoro e tuke mag pinje Afrika. Timno ma jotuke duto osebedo ka timo ikruok mar gi lap ma Kasarani ni kod geno mar yudo otiko mar tugo e tuke mag pinje Afrika. Kocha mar Harambee Starlets Beldin Odemba olero ni ikruok margi ni kare kendo loch nyaka yudre e tielo mokwongo kapok gidhi e piny mar Botswana e tielo mar ariyo ka jaloch biro ng'ado tiko ma achiel kachiel. Jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba osingo ne nyi Kenya go mich modhuro pone gi ng'ado tiko mar yuoro e Africa Cup of Nations mar juma wakeni.